Odhiambo tarik 14 dwe mar abiriyo 2025 Nyakurom Gajwang' machiegni ahinya chenro en rameny piny odiochieng'ni mabende waikoni weche manyien mag mosebedo katuche pacho kae. Nonro pod dhi mbele ewi tho mar rawera Albert Ojwang' kabende wamiyi matut kotenre kod wechego motucho kawuono nyakotenre gi ote mar IPOA kabende Nyakurom Gajwang' wamedo mi kotenre kod duon mimed gol mar achiel mar oganda. Kanisa medo golo duonde kabende jotelo mopogore medo golo kotenre kod achiel mar oganda jo Kenya gi weche mag siasa ma osebedo ka kelo liete thur kae kodong' matin ne higni 2 kende to piny Kenya die yiero maduong'. Duto waikono chenro mar rameny piny ka bang'e ang' wabed kanyo gi wendowa makawuono dhi bedo Omondi Agar jalony wechego mag teko mag nuclear. Nyakurom Gajwang' en wach mbaka mabende penjo mathoth osebedo ka penjore ni to bedo nade nitiere achiel kuom chenro miget ketes county ma Siaya. Wadhi ng'eyo to bende en chenro makare to bende Kenya nitie kod oteku mar ng'eyo wechego motende kod teko mag nuclear. Duto dhi bedo lwet jalony mano Omondi Agar wadhi bedo kae kwatieko weche manyien aka pila roko pachi lai mar ote machuok na 3:6 nono ka bende wantie live Facebook Ramogi TV K imbui mar S kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube bangi thuond weche. IPOA okwedo ripode malieko ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat segol oko e nonro mar nek mar Albert Ojwang'. So it is just intimidation of the family so that we don't talk. Even right now they are threatening. Tusipotokea sisi wote kutafuta haki, tutauawa sisi wote. Ne en ywaruok e kind obila kod jong'anyo na nyuki mane seyo tho mar nyadendi Julia Njoki e od ang'ech. Sobatika gimolale momiyo watekie kwa nigi nyithindo e mesa to wacho ne gitotho. To dok en gima ber nikech otweyo ji kanyakla. Jodong dhot mar Abomohoro mantie Migori manyo riekni mag doke kiti gi timbegi masane gi ywak ni dholuo omuonyo maonimo. Machiegni Nyakurom Gajwang' chenro en rameny piny wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Ukeo. Duol mochung' ne rango tije obila e pacho ka IPOA ochiwo ler ni pok gi puodho jalupo gai mar obila Eliud Lagat mar doke tich. Makotenre gi tho mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang' manotho sendo obila ma Central boma ma Nairobi. Ler makama IPOA ochiwe kinde mar ripode oselieko ni dibed ni Lagat osewe thuolo e nonro makamano. Jafo marwa Efi Nyakidi chakono chenro mar rameny piny gi ripodno heyo machal kod ma. Jumachiel kod ndalo moko to kowo kar yweyo mar mogik rawera kendo japuonj Albert Ojwang' weche no chako wachore mbui ewi chal mar doke tich ma jalupo gai mar obila Eliud Lagat mabende manochiwo lipot ne apisas mago kwach kich ni Ojwang' ne ndiko gigo maketho nyinge e mbui. Weche maliekore mbui wacho ni duol marango tije obila pachoka IPOA osepuodho nying Lagat kendo miye thuolo mar doke tich. Kata kamano kokadhe mbui margi jakom maduol mar IPOA Ahmed Isaac Hassan ochikore mabor gi weche makamano kowacho ni oken adier ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat osepuodh nyinge ewi tho mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang'. Hassan omedo ni nonro margi pod dhi nyime kendo ponono ni Lagat oyud gi ketho moramora gibiro timo kare maneno ni chik okaw kore. Ojwang' notho e tesendo obila ma Central boma ma Nairobi tok meko mare dalagi e county ma Homa Bay. Lagat must go. Lagat must go. Nek mare bende nomedo chwalo ichwang' mar oganda pachoka kendo ng'anyo nobagi masundo piny owacho kod obila chiwo ler ewi tho mare. Nyaka sani achije moko 6 osedonjnegi gi ketho manego Ojwang'. Achije go ting'o CS ma Central Samson Kiprotich Talam, obila James Mukwana, Peter Kimani, John Gige Gitau, Gin Amitou Abwau kod Brian Mwaniki Njue. E kinde ikmare familia mare nojiwo mondo miratiro yudre ne rawerano. Wirani oken kare kaka no wito ngimane. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
Kwa dhimbele ni mane enjalo jatan pinya Rigathi Gachagua kwero jatend ODM Raila Amolo Odinga ayudwaro ni luong lalruok e pacho kae ma onywando jokanyo duto kaka yotieko midhiero masani okwako piny Kenya. Gachagua wacho ni mano en yo matemo thiro chenro mag sundo jatend piny Kenya William Ruto owuok e telo kokalo e yiero maduong'. Gachagua oloso kanyo chope kanisa mar Seattle e piny mar America. Bwana Raila Odinga, before you tell us to enter into new dialogue with William Ruto, you entered dialogue with him called NADCO. It has not yet been implemented. Now you want us to start a new one. The other day after you lost the AU chairmanship, you entered into MOU with him for a 10-point agenda. Among the things you agreed is that no abductions, no killings. They have now increased instead of being stopped. You agreed that governors will be given 450 billion. That has not happened. So the two dialogues you have done with William Ruto, none has been implemented. Now you want us to go into a third one. It is simply a strategy. Moko mrawere kaunti ma Homa Bay okone jatend piny Kenya William Ruto mondo hoyo bed piny gi rawere mar winjo ywak margi kaka yoduoko chien liet mar siasa e piny Kenya. Rawere go mawuok e kar chung od bura ma Kasipul e bwo riwruok margi mong'ere ni Youth for Youth dwa ni sirikal ochik ite ne ng'ur mag rawere kokale twak kodgi mondo mi pek ma piny Kenya osebedo kakale kalore gi ng'anyo mag Gen Z orume thur kae. I urge the government to give us some listening ear. Let them call us for dialogue so that we sit down, we air our views, they take our views, and they act on our views. Youths are very wise guys. We only act whenever there are things which are not good with us. Whenever our problems are solved, I think everything will be settled. There is unemployment, there is insecurity. These are the things which, if solved by the government, I think we will speak one voice with the government, we will work together with the government. The government should not use force, excess force towards the youths. Youths are human beings, and they should be given what they want. If in any case there's some, they've noticed that there's something, they call them on board. They talk to them, and things will be run smoothly. The issue of police brutality is a national issue right now in Kenya, and we've seen several orders given by those in power, some saying that we should be shot, and some saying we should be shot on the legs. We want to appeal to the government. Please do not shoot us, empower us, because we stand for peace, we stand for unity. Tendo bila wuok oko mar chiwo lere witho mar nyadendi Julia Wangai ma weche osebedo kalie koreni ne otho e lweto bila Mananyuki tok ng'anyo mag Sabasaba. Mabire kinde manyuola mare kachiel kod jodak magwenge goto nowuok oko mar ng'anyo kakoro girocho chenro mapile kapile e boma Mananyuki ka gidwaro ratiro ne nyargi. Jafo maro Armstrong Osutwa ntiere kod ler mathoth. Adhonde mag ng'anyo mag Sabasaba podi medne pachoka. Anyuola more kaunti Mananyuki pod ni kod lit bang' nyargi wito ngimane e od ang'ech. Okinyi makawuono tungni ne onene gweng' Maliki mayudore Nanyuki town e kinde mane jodak kachiel kod anyuola nyakono ma oseyangi kaka Julia Wangai ne wuok oko mar ng'anyo mar dwaro ratiro ne nyargi no. Julia aliuliwa na nani? And what did she do? I know, it's hard for me. Rawere ne otia mach kendo keto rageng' mopogore opogore apeyni madongo madhi Nanyuki, gino mano chuno bila mondo donjre, ka gitiyo gi iro malungo wang' kachiel kod magina mag raba e keyo jong'anyo go mane dwaro chopo kendo wang' od twech Mananyuki. Kaluwore gi anyuola no, Wangai ne oriko dhi pacho tok ng'anyo kama ne ondhiye gi obila mane otere tesend obila Mananyuki. Wachore ni Wangai bang'e ne otere od thieth mano Mananyuki kama ne owito ngimane ka ripot ma oyu mar od thieth to yango ni Wangai ne ogo kod gima obindi e wiye. Dagi Wangai Susan Rienye to wacho ni gisebedo ka giyudo simbe mawuok e sirikal mago masundogi ni gidhi mosewachno kendo ni ratiro biro yudore mapiyo. Gidwaro mondo bila ma itudo gi nego Wangai mondo kaone ondamo mar chik. The only person who came in the police station is Bwana DCC na mapolisi wale wakubwa kwa na mawe makubwa wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. Na tunataka mwenye kuua Julie akiwa kwa cell, mwenye alimchapa achukuliwe hatua. Hakuna, no one is above the law. Hakuna mtu mwenye anafaa kukiuka sheria. Tunataka mwenye ako responsible. Whoever is responsible
hiyo ndiyo Mbogi inataka, na Mbogi haitaki kitu ingine. Jawachelo bila Mushiri Nyaga otene jopiny wacho ni jong'anyo maromo 126 kamoriwo koda ka Julia Wangai owuon nyocha ne ondhi e boma ma Nanyuki tok ng'anyo mag Sabasaba, kendo giduto ne otergi e doho ma Nanyuki tarik 8 dweni ka giduto ngimagi ne ni maber. Owacho ni jogo mane ok nyal chiwo omenda ma chieng' maromo Sh50,000 ne ogeng'negi e od twech ma Nanyuki, kendo ktesendo bila kaka osebedo ka liekore. Mushiri wacho ni nyaka sani onge ng'ur ma osechwal ne obila e wi tho ma kamano, to ni obila biro timo mana nonro mar neno ni ratiro yudore. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Jokanyo mag riwruok mar jochiw thieth mong'ere kaka clinical officers Mbade ma Nairobi obwogo bago ng'anyo kochakore tich adek jumani poni dwaro margi ok owinji. Ne giloso gi jofwambo gi hum kaluwore kod chal marach mag ute thieth e kaunti ma Nairobi ma gikoni miyo tijgi bedo matek kendo jotuo bende ok yud kony kaka dwarore. Giwacho ni gisebedo ka giywak to ok dewgi kendo koro gibiro wuok oko chieng' tich adek jumani mar ng'anyo ka gidwaro ni ji duto mosebedo ka kale chandruok e weche mag thieth ma ok ni kare oriwre kodgi. Our 3 demands are: we have our 5 officers with appointment letters be posted, and we have the career guidelines implemented, and the third issue has been promotion and redesignation. Our members have stagnated at the same job group for the longest, and now we have a new policy document that dictates our employment from internship to retirement that the county government promises to implement but does nothing in regards to its implementation. We are here to tell Nairobians and all members of the Republic that effective Wednesday, we are getting to the streets to demonstrate and show that we are dissatisfied with the way health is being managed. About 83 days ago, around 550 clinic officers started their strike. Many facilities around Nairobi have not been working, and even those that have been working have not been working optimally. But what is more concerning is the carefree nature with which the county government of Nairobi has been handling these issues. Duol makedo kod yedhe mamero ji pacho kana kada koro ochiwo moko kuom okenge ma igeno ni biro konyo duoko chien tiyo gi yedhe mamero ji pacho kae anyeti kind rawere. Okengego gin kaka chwalo higni mag jogo moyienegi madho kong'o kowuok 18 nyaka 21, kumo uso mar yedhe mamero ji machiegni gi skunde, mbalariany kaachiel kod ute lamo. Okengegi luwore kod nonro mar Nakada moyango ne moko kuom oganda ma e kind higni 15 nyaka 65 tiyo gi achiel kuom yedhe mamero ji, kendo thothgi chako e kind higni 6 gi higni 9. Dakika na paga chiel nyakoro mgajwang bang sa chilamidhi ambo chendo era manyipinyero kamano kumedo kete Ramogi TV. Okao yo mokwongo kapo okao yo mokwongo Jack Jawarianda wachoni NTSA kwa Warianda Beach osekete Ramogi TV. Makitonali ntiere Kabete Nairobi, Melda Uchieng ntiere Nairobi Dandora, Mwezo Koth NTSA akambona Jangulo moja wachoni NTSA dongo kama Gambo Kangeso omor gichendo mar Ramenypiny. Faith Mzomo mwalimu wachoni adier man kende enitend Kenya mondo mi ratiro yudre okyot. Wachoni ntiere buche modhuro mapoko tieki yal, okong'eyo ni to shida ntiere kanye e pacho kae. Musa Woda Tieno wachoni weche gichopo ne yo makare ntiere Ugenya Ukwala, en japang chachiel kende ma Ukwala nyakwar Makanda mar Kasdeg Village. Wachono mora hinya gichendo ni mar Ramogi TV, kendo wachoni weche gichopo ne e yo makare, weche gomotenre kod ratiro ema chunygi gombo mondo me oganda oyud eyo makare. Bilano kanyo ote mar engineer Fred Kelo nyakwar nyapi mano chuny jagedo wachoni entiere gi joka bondo duto gintie dala mar Kadongo piny Rabuon mano thur gi Dr. Kanuoga. Gineno weche gi makare gimora ahinya gi Ramenypiny odhiambo makawuono. Ngano kanyo ka Onyango wuod Nyagopar penjo ni to sani obila
machal ka gima nego ganda moloyo ji openjo kamano kaeto koth nyobar wacho ni entie loko osedonjo yo makare gin kanyo Gabich Amolo mano wuon Bon gintie loka Nyakuru kod min gi Elsa Nyobar gi mor gi rameny piny girito twak mar weche mag nuclear nyisi ni wadibedo kacha gi wendo wa kawuono monde agar abende enjalo nyochugo mag teko mag nuclear wadhi ng'iyo ni to weche gin ang'o gi ula ng'ota ng'oge ni motenre kod ka en gi penjo mora mora aka pile pod warwako pachi live marote machuoke na 3:6 nono bende wantiere kacha live Facebook inyalo oro pachi achiel kachiel oyo matin na maenda many piny kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirerio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode kodaore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mama kongimani. Job restructuring kana state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyo go mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakona mga jwang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyateri nyaka kaunti ma Siaya ka moko kuom rawere kar chung'od bura magem mawuok oko mar kwedo nek mar wakeni mosebedo kadhi nyime kuom thuolo ma dweche 2 e sub kaunti magem Yala magiwacho ni osemiyo gidak kod luoro ka gimedo ni kata jowetegi masomo e skunde midokie pacho kata day schools bende koro nitiere kod luoro e wi sa mar mondo e skundego. Rawerego ywak ni jotend loch Nanke sub county no osejwang'o tijegi ni mar nyaka sani onge achich mitudo gi nek makama Mose maki kata doko ne jopiny to chwalo ripode mag nek makamago kinde magitimore. Kawuono wawuok mondo wakwed nek moro mosebedo katimore ni nyiwa mawuok e gwenge magem. Sana iyudo ka ikawogi irepogi bang'e tinegogi. En gima rach kabisa ni joma nyalo konyowa mbele ema sani ngimagi ing'ada poya nono. Wakwayo jotendwa gi wach masani timre ma nyithindo manyiri nega. Koro wakwayo jotendwa mondo giwachie gimoro gibet kanyakla nikech sani waluore gwengewa. Wan gi nyithindo ma jo day school manyiri machungo kinyi mar mi mondo gidhi e school. Koro nyithindo gi an sani ang'eyon gi luor kabisa kata dhi e school go kinyi no ni wach nek masani timre. Wawacho ni ji ahinya monego penj wachno en mlange magwa kod chife kod jogwa manie gweng' onego bed ni wang'eyo ji gi kit gi e gweng'. Ka nitie ng'at moro ma kite njore to nego bed ni wakonyore gi sirikal, polise, chife
gi Walangi mondo wagol gigi kindo jogi e kindo gandawa mondo okawnegi hatua mar sheria. Ten kanisa mar Anglikano kwayo commissioners kod jakom manyien maduol matayo yiero pacho ka IBC mondo miyo ochak timo ikruok makare ne yiero ma 2027 kendo gineni listi mar jogo ombulu oluoki kendo ket kare. Giwacho ma e ote mane gioro kawuono e ute fwambo kama bende gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo kik dhi mbele gi gedo mar hekalu e kar jot mare kaluwore ni komno en komo owinjore wi oganda kendo kik bed gi dewo wang' ne din moro amora. En ote ma ogol gi tend kanisa mar Anglican kutane kod jadolo margi maduong' Dr. Jackson Ole Sapit kaluwore gi chal mar Kenya ayato liet mar siasa ma osebedo ka seto piny Kenya. Gikwayo duol matayo yiero pacho ka IBC mondo ta chenro magi makare yor ratiro kod adieri ka bende gidwaro mondo mi gichak keto ikruok ne yiero mabiro kokalo kuom luoko listi mar jogo ombulu, ndiko jogo ombulu manyien man kod opande magi e counties duto mathurka. Bende gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo chung chenro mar gedo mar kanisa mano wacho ni ogere kar jot mare ka giwacho ni piny Kenya en mar oganda magin joyie mopogore opogore kendo ok owinjo bed ni nenre ka gima obero wang' jokristo. Gikwayo mondo mi jokristo mani alworano olame kanise magisebedo ka gilemo e kinde mokalo to kochuno ne nyaka ger kar lamo to los negi kuonde moko mag lamo matindo kata prayer rooms. Gikwayo rawere mondo mi owere gi wach ng'anyo kaluwore ni ng'anyo makamagi osebedo ka kelo mana lal mar ngima kakar mano. Gikwayo mondo mi gindikre kaka jogo ombulu mondo mi gibi gi yiero jotelo magidwaro e kinde mabiro. Gikwayo josiasa mondo chung rombe mag siasa mamedo mana kelo liet mar siasa e thur kae kendo girang malong'o weche mawuok e dhoggi. Bende gidwaro mondo mi kweth maketo sirikal tesre wach weche mariwo wi oganda to ok mago makela kwede mag dhoudi. Giseo wach manowach gi jatend piny Kenya William Ruto mar chwado tie jong'anyo gi magina akar mano to gidwaro mondo mi rit ngima oganda jo Kenya ka bende giseo kethruok mar mwandu ma osenene kinde mag ng'anyo mokadho. Kamachielo padri Malejo Maria Ibrahim Wasonga okwayo siasa mondo mi owere kod nyaya kwede kod sigwe kind jopiny to kar mano giket maine kelo lokruok manyalo reso oganda jo Kenya. Akwayo jo telo mosebedo sirikal gima pod dwaro bedo sirikal giwek tiyo gi nafasni e mar nyayo lweny mondo dhano gore ka dhano laro weche mag udi kata ukabila manyalo kelo thoe mang'eny moko dhi okare. Nyasaye kia ukabila wabed gi moro achiel kaka Kenya. Burana kwayo mna piny owacho marwa kotelo iker marwa mar main William Ruto ni nyithindo ma demonstrate gi nyithiwa wantie kawuono obede nitie kawuono kinyo onge nyithindo makino dong' kino tel ne pinygi ne gitel ka gi ngima oko migi ng'ol no go gi risasi e chongegi ka tiendegi otur. Jodong dhot mar Abomuhoro mayudre gwenge mag Muhuru e sub-county Manyatike County ma Migori ochako chenro mar rito kiti gi timbegi masani lal koting'o dhogi mar Suba masani dholuo muonyo. Gikoni gikawo okang' makama mar neno ni nyithindgi ong'eyo kitgi kendo jiwo dho Suba e kindgi. Jafwambo Jo Juma nigi leko e county ma Migori. Moko kuom oganda kiti kod timbegi mag moko mogendini ma oting'o mawuok dhoudi matindo kaachiel kod madongo e kaunti ma Migori medo lal kaka kinde kalo. Dhood oganda mar Abomuhoro mayude sub-county Manyatike en achiel kuom dhood ogendini ma kiti kod timbegi mathoth ma oting'o dhok magiwacho sani lal. Suba kawa mosoro yaore warai koro kadwa timo ne ng'ato gimo marach tiwacho ni keto twagamba kumagia keto kiao ne keto kiao teni gima ni wacho gima no wacho chon ka wedo kendo cha e kigambero en kama jorongo bete to poro wach mo ni e kigamboro e kiabagaka to dok en gima ber nikech otweyo ji kanyakla kendo nyiso gima omiyo ne ok inyal tim gik moko kata ne nyalo tim gik moko e yo mitimo. Oganda ni mar dhood Abomuhoro ma kuom higni duto yande wacho dhok mar Suba sani thothgi wacho mana dholuo ka wachore ni chal ka gima dholuo nyaka sani koro muonyo dhogi mar Suba. En dho Suba dhi ka gima olale momiyo watekie ka wan gi nyithindo e mesa to wacho ne gi dho dhum. E kinde limbe mare ogengo mag Miuru kama dhoudi 12 mag oganda mar Abomuhoro dake ne oyango ni thothgi sani wacho dholuo ma oloyo kata dhod Suba. Thoth jodongo ema pod wacho dho Suba ka rawere sanja ema ong'eyo dho Suba malong'o.
and king new generation monyol chakre 1980s kabiro mbele ka. Most of them gikia kisubani nyaka kawuono ibiro kenyolo nyathi. Wan kata kawuono kidhi dala kata mana nyathi na ibiro yudo kaluonga ni tata. Ma en ranyisi ni dholuo dhi ka muonyo dhoodno mar Suba e kind oganda mar Bamohoro maidore e wardno ma Mihuru Bei e subkono ma Nyatike. Tinde tutala gimo otemo muonyo wa ingawa pod wan e iye. Kidhi e pinje modongo iyudo ni ng'eny development kata research mitimo madongo kitimo gi dhok bedo mayot maloyo ka ji ng'ang'e ni gi dho jomoko. Washington somo ma achiel kuom jodongo kaachiel kod oganda moko e dhoodno mar Bamohoro wacho ni kind oganda luo kaachiel kod dhoodno mar Bamohoro emosemiyo kiti kod timbegi ma oting'o dhoggi koro lal. Gimoro madhowa kani kendruok koro odhi omadhowa ma koro miuru ni ikonge akonga kaka wan koro jomadongo gi ka wabiro ae taparo ni obiro dok chien mang'eny. Nyithindo nyuomo kabila mamoko to ng'eni koro mine mapuonjo nyithindo dhokgi konyuomo nyaluo bro wacho gi nyathi dholuo koro Suba ni obro winje maybe ka wuon gi wacho. Jakomarwokno ma jodongo e dhoodno mar Bamohoro Simon Orondo mani oketie komode chieng' manyoro wach na chiel kuom tije madongo modhi timo en rito kiti kod timbegi mar oganda mar dhoodno mar Bamohoro. Mondo wamany gik mane wan go makoro selal e nyasi ni dikoro nitie kimila wakate oganda wa wan gi tugo miluongo ni mbegete ni tinde gigo lal nikech joma ne timo gi no lal koro mae mwaneno ni wachak waduoke. Bedo kod buge mondike dho Suba bedo kod twak kod rawere e ber mar rito kiti kod timbegi gin mokuom gigo ma jodong mar Bamohoro koro geto timo. Naneni bugni mondo chape nyithindo some mondo ging'e history marwa kaka chalo mano lengo mokwongo. Dhowani lal ne mon mwa kendo gige skul ka ke jopuonj mwan ge skul ka gi tegemea lugha di mada tang magitiyogo en dholuo. Buge moko nitiere ma nyathi nyalo somo e dho Suba. Simon Orondo en jakomno mar Bamohoro ne osidhi e nyasi mane okelo jotelo mopogore ma oting'o jodolo ma Nyatike Tom Odege kaachiel kod apisa maduong' e migawono mar kit chuche kaunti ma Migori Ngire Rose Odhiambo mane owacho ni ber mondo koro oganda koro riti kitgi kod timbegi nikech gintie kod ber mathoth. Koro bed gi ker ma jopiny oyiero ma jopiny ong'eyo ma ji nyalo dhi kuome kopo nitie weche moko monego losi moko onego bed ni dhi ka polis ok onego bed ni dhi e kot kata modhi ka polis pod jodongo gi nigi teko manyalo lawo madhi wuoye maduogo ka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jokanya sekta mag tuke adhula nitiere gi kuyo tok kocha mar Fortune Sacco FC Sylvester Odero weto ngimane masira mar apayo kinyi makawuono. Masira makama mano golo ripode gi klabno okelo buok maduong' mokalo ne johera mag adhula ka tho mar Odero weyo klabno gi fuok maduong'. Odero noketo koke orak matayo klab mar Fortune Sacco matuge lig ma piny mag NSL tarik 14 dwe mar 4 higani kendo chwalo klabno nyaka e thuolo mar 5 gi points 5-8. Tho mare biro kinde machuok kapok ochako timo ikruok gi klabno motelo ne season manyien. Musainyane familia kod jotugo nyakwara Mgajuang Nyasaye oket chunye kamokwe. Tuke mag skunde sekondar tamar 2 e tielo mag Nationals ibiro bagi e kaunti